Collins Okaka. Waranjay County 043 mano county ma Homabay kama bende oido ni governors mag counties ma kaluo korejiwo mondo mi one ne oketo omenda moro thenge manyalo jolo jo ohala matindo tindo. Kane loso kod nyakalondo maramogi, ja ohala Agri Owino Luoch wacho ni omenda no nyalo biro konyo kama duong' ting'o malo ohelni ma bende jo ohala go dhi guro nyime ka okoni nyocha nen gino manonenore lela kinde nyasi mag Madaraka manobagi county ma Homabay kinde ma thoth jo ohala ne okotiyo kod thuolo makamano ni mara ne gionge kod omenda mane ginyalo jolore godo mondo mi ne gibede kod mwandu ma welo mathoth manoyuoro e nyasi mag Madaraka ne nyalo tiyo godo ka bende okoni otenni mathoth ne olor odichieng'no ni mara jo ohala ne ogo nyang'enga kaluwore kod kwan welo mane oyuoro e nyasi mag Madaraka. To gima nya neno ni nyokwa ikre malong'o ni nyasi ni kaka jo ohala, to nikech chiemo nyotin, pesa nyodok mang'eny, nikech nyokwa ikre ni rito welo, otende nyokoromo, pesa nitie kama ginyalo nyiewe rech onge, guests Homabay nyohingowa, otende nyopong' te kata kuma ji ninde onge. Akwayo jowa kata manoko mondo wa invest e weche mag otende, e weche mag chiemo mane mabro konyo jothurwa. Ka Devolution Conference biro dwe mar 8 Homabay, onego jothurwa ong'i opportunities mantie kendo atimre ikruok motegno e weche mag ohala kata kuonde nindo, pesa michako go ohala. Koro emomiyo akwayo county governments ma Kisumu, Siaya, Homabay gi support jo ohala matindo tindo gi capital gi pesa ma ginyalo chako go ohala. Mawang' ni ka devolution biro to giyudo kaka gichako ohala kendo gitimo ohala kendo ginyalo uso mwandu gi ni jopiny mabiro e devolution conference. Owino bende nojiwo rowere mondo mi obi oti kod thuolo ma kamano e kinde romono mar devolution Mibrobagi county ma Homabay mar 8 kaka achiel kuom yore ma ginyalo tiyo godo e yudo pesa ka otenore kod ohala ma ginyalo timo e kinde ma welo biro mol e county no ma ok mana liero kuom josiasa ma gidwaro mondo mi owene gig moro matin. Yudewa challenge mamiyo uru beta ni ka opportunities makama obiro, uluo mana jotelo gi ringe e bwogi gi mtokni gi, nulao gi timiyo 200 moko ni uchiwo security. Watigo opportunities gi mondo walogo ohala kaka youth. Watimo ohala matindo tindo to pesa donje lwetwa. Wang' ni ka devolution obiro, umakre groups, tugero kata tent moro, tuloke ohala moro. Kech devolution gi en opportunity moyao nwa ohala. Koro joluo gi yudewa gi nyithiwa nyakwa embrace gimiluongo no ohala, gimiluongo ni investment, gimiluongo ni blue economy. Kwa bed jokwecho.